matindo mondo mi odonje tuke mag golf. Tugo mokwongo ma higani no bagia lab ma Vet Lab Sports Club kama jatugo Aidan Gashora no bedo jaloch bang' yudo points 7-3 e kidieny mar jotugo ma hikgi ni e kind 13 gi 14. Amar Shaz gi Sorav Soni no tike thuolo mar 2-3 kaluwore. E kidieny mar jotugo ma hikgi ni e kind 11 gi 12, Klo Chiuri no bedo jaloch kiluwe gi Sikian Yu kachiel gi Shli Muyela. Jakom Riwruok no Regina Gashora oloni gi chano mathoth ne jotugo ma kale olemo chako nenore bang' jotugo 3 kamoting'o Chanel Wangari, Kanana Mudhome gi Bianca Ndeku duto seting'o nying Kenya tuke pinje maoko. The fact that we now have a national program where we don't just call on players 1 week or 2 weeks before the tournament and do a training, but the training is all year round, is the reason why you're seeing the results that you're seeing right now. And if we continue in this trajectory, then you will see that, we're not going to be fighting over a couple of slots in the Kenya Open. We will have many Kenyans qualifying on their own right as DP card holders to play in the magical Kenya Open. And they will win if we continue in this trajectory. Kanya motike chendo maro